Duol mar Kenya Wildlife Services ondhiyo bim moro ma bende osebedo ka kelo achiedh nade ma koni kod kocha ne jodak e gweng' mar Akingli mantiere e sub county mar Kisumu West. Mano bim ma bende osebedo ka thagogi kuom higni mathoth ma bende osebedo ka ketho cham e gwenge makono. Gweng'no ero ma bende opong' koda bim gi ong'eche osebedo ka ketho cham ma bende kelo lal mathoth ne jopur. Achiel kuom jopur e gwenge goeko mong'ere gi nying mar Nicanor Odongo wacho ni gisani eri gidong' mana ni gimanyo yuto ma ginyalo tiyo godo e odiochieng' ka odiochieng' kopogore gi puro cham e puothe. Odongo wacho ni e kind thuolo mar higni mathoth ma osekalo, gisebedo ka gioro kwayo ne piny owacho ma pacho kaendi ywakgi, kata kamano piny owacho ok osebedo ka winjo ywak ma kamano. Jowadwa wan gi puothe mabeyo machiego gik moko. Wapuro njugu, wapuro oduma, wapuro oganda, wapuro bel, omuogo, rabuon, to ok wanyal chamo gigi, bimbe machamogi. Ok wanyal pidho kata mana gweno. Gweno ema jadhier chako ga go jowadu, to gweno ne ma bim kobiro to mako gweno nyaka gi nyathine. Wan gi chandruok jowadwa, konywa uru. To nyaka ne wabi Akingli ka jowete waonge gi kwe. Wapuro to bim chamo, bim nyalo donjo nyaka e ot. Gweno otamo wapidho, njugu otamo wapidho, oduma otamo wapidho, gimoro amora otamo wapidho. Nikech kiloso to bim biro makaw te. To kaka an chi liel mane chuore otho, ka koro eka okendi owe gi dweche 8. Asetwera Akingli ka katiyo matek nikech gige moserita. To e kindeni bim otamore ni ok wanyal bedgo. Omiyo kawuono agone Nyasaye erokamano kuom jowadwa mane obiro omakonwa bim. Koro wakwayo ni kaber chuth jomopidho bim kok ginyal neno kaka gikonyowa gi bim, wabiro nego bim, kok kamano to wabiro keto sum ne bim. Nikech wapuro gi pesa mang'eny, wapuro nyaka gi 1000 kata 20, to bimbe kobiro to dwa kwelo ni to jogo ok dwa ni mondo wawuo kuom bim. Wan dhano moingo 700 e Akingli ka ma bim osebedo ka chamo gigegi, kendo wechegi wasebedo kwandikogi, kendo wan kod rekod mag joma bimbe oseketho gigegi. Koro wasetemo mondo wakwa sirikal nikech pur ni ema wakete ngimawa waduto kaka ja Akingli, nikech en bende ma wagolo gik moko kuome kaka alode, skuma, banda, wanyalo tero kata chiro kata njugu mondo wayud school fee ne nyithindwa. Koro nyaka sani waonge gi gima ber mwanyalo keto e ngimawa nikech gik mancha ne watimo ni mwanyalo yudo godo konyruok bimbe oketho te. To en adier ni kawuono koro wagone jo KWF erokamano kuom miyowa mtego mondo nya watem keto ka. Kata nyocha gikelonwa chiemo manyikete to nya chiwora mondo nya ket chiemba mondo mi nye bim omoki. Jowadwa kata ka bim omoko kamano to wahakikisha ni pod wadwa temo berwa duto mondo wachak wayude bimbe moko machielo mondo wachak wami jomoko mondo ging'e adier e kama wantie Akingli kani wan e chandruok.